nyalo yudo piyo? Oyo, second dose, imiye bang, if I can just confirm, a second dose imiyo gi kagi chopo 18 months. 18 months mano igni achiel gi nus. Higa achiel gi nus, yeah, 1 year 6 months. Yes, 1 year 6 months. To moro ni newa chiwo from which age to which age? Moro 9 to 59 months. Yes, so 9 to 59 months. Koro mokwongo ewa mopap. Jogo moso yudo the first dose. Jogo moso yudo the first dose ewa rito mondo miyo gichop the second dose. Okay. But jogo mane poko yudo completely to yudo the vaccine. Kato jogo mapod rito the second dose after 1.5 years bende ne yudo. Nyithindo mathindo ne 9 months ne ok yudi. Koro wa consider that age bracket. Kato bende ing'iyo vulnerability mar gine mar nyathi. Kato iwacho ni wach mar counties. The mopap ni nitiere in all the 47 counties. Yeah. Kato